Nok mar omenda ma ioro kod piny owacho mondo osir chenro mag tuke sikunde ochuno jonyuol e sikund primar ma Ageng'e sub-kaunti ma Nyatike kaunti ma Migori mondo go arambe mondo giyud omenda mar tero jopuonjre piem mar wer kod drama ma idhi tim e kaunti ma Siaya. Japuonj maduong' mar sikunno Josephat Otere wacho ni gidwaro omenda maromo Sh151,000 mondo giter jopuonjre gi e piem, gino ma ochunogi mondo gimany kony ka owuok kuom jonyuol e yor arambe. Wacho ni gisebedo kod pek e siro tuke nikech omenda ma ioro mag tuke pod nok. Ma osir kod janyuol ma bende dwaro mondo piny owacho oket omenda moromo mondo osir weche mag tuke sikunde. Wageno bende ni wanyalo yudo kony moa kuom kaunti ne nyithindo ma somo matindo madhi wergo, to nyaka samoro pok wayudo that kony moa kuom kaunti nero. Jo national ne tero mana nyithindo mag number 1, but number 2 gimiyo skul opportunity ka skul manyalo manage to nyalo tero number 2. Koro mae mochuno ni waluonge jonyuol mondo gine kaka ginyalo konyo number 2 ni mondo odhi Siaya. Wadwaro pesa madhi around 151,000. To most is around 140, so we are still lacking over 80,000. Kaka sani mokwongo nyocha gisedhi activities mamoko, wayudo kokao pesa no, to sani be pod koro ne nyaka water nyithindwa e music festival. Kuna medo mana kweyo ni kadeber, to ka sirikal oyie to gimedwa voters gibede mokuot mok ni saa ka saa ma watero nyithindo e activities to nyaka wamed pesa e karo. Kaka japuonj mar music gi drama wasebedo gi challenges ranging from costumes, yudo lewni ma nyithindo miel godo, nitiere boards moko mag tugo sana sa drama, timo drama beche tek, nyaki tim boards go eka mondo idhi piem maber gi joweteni. Pek maduong' ahinya mosebedo godo en kaka nyithindo nyalo chopo, ka inyalo kawo bus kata gari manyalo tero nyithindo go beche tek sana. Koro yudo ka ok oter nyithindo gi ministry to bedo matek, makoro chuno ni nyiso nyithindo ni koro ok ginyal dhi mbele ka pesa koro